oyango mit bilie kaka kido mani malo mogik mar yore mag mibadhi e pacho ka kod atamalo 42.2 e kinde yango lipot margi mari komenda mag 220 kod 224. Duol no wacho ni giseyudo mwandu ma nengogi nyalo romo siling bilion 2.9 med nitiere lwet jotelo e yo ma ok ler. Kata kamano, jakom mar duol no Dr. David Oginde owacho ni lipodgi yango ni jo Kenya mogoyo buk kendo ma pachgi liw ema sani tiyo godo e nyayo mibadhi kanyakonchiel. Jotelo bende tiyo kod anyuola magi e pando mwandu magikwalo kuom jopiny. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo ler. Bang' higa achiel mar yudo ywak mar jopiny Kenya e wi yore mibadhi ma pacho ka, lipot mar EACC koro yango mit bilie kaka kido mogoyo tach kendo kelo pek e yudo chenro kaka katiba oyango. Lipodno bende oyango ni EACC oseduoko mwandu manengone ohewo bilion 2 e higa achiel mokalo, ka lipode duto magiyudo romo 5,171 kendo duolno bende luwo buche mohewo 400 mageto duoko kwan omenda mohewo bilion 49 e doho ma opogore pachoka. There were 5,171, out of which 2,207 were within the Commission's mandate, representing about 42.7% of the total reports. Bribery still stands as the most prevalent form of corruption, and it was higher in the last financial year. We recovered corruptly acquired assets and unexplained wealth held by public officers worth about Kenya shillings 2.9 billion. The Commission is currently pursuing over 400 cases for forfeiture of corruptly acquired assets valued at approximately 49.5 billion Kenya shillings. Jakom mar duol mar EACC Dr. David Oginde owacho ni lipode magiyudo bende yango ni oganda mosomo kendo mawigi bith ema itiyogo e goro weche mag mibadhi pachoka. Dr. Oginde bende owacho ni ponono jolony makamagi nyalo weyore kod konyo jotelo timo mibadhi, to chenro mag mibadhi nyalo ruombore piny ni mar jomalal kod omenda mag jopiny onge kod obwongo mabith mar tayo mibadhi kendgi. Kata kamano, okwayo jotelo mondo weywayo anyuola gi e weche mibadhi ni mar ma ketho chia mar anyuola. Most of the major corruption scandals are facilitated and executed by professionals. The very highly regarded professions that we used to aspire to when we were young have been destroyed. If professionals were to take a stand not to engage in corrupt deals, mega corruptions will die suddenly. The people who engage in the corruption do not have the mind, the capacity to design some of the corruption scandals that we see. Our leaders, do not destroy your family in the pursuit of illicit wealth. It will not help them. When it is finally, the law finally catches up with you, you have brought your whole family down, your whole house into jeopardy. Dr. Oginde bende okwayo jodolo mondo yier chung margi e weche mibadhi kendo kwayogi mondo giweka omenda kowuok kuom jotelo, omenda ma ok ging'eyo kama owuokie. Nyakonchiel okwayo od bura mamalo mondo konygi kalo chike makonyo e kedo kod mibadhi mondo kel yot e pek magisebedo ka giyudo e weche chike e kinde kedo kod mibadhi. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and projects, because a dog with a bone in its mouth cannot bark. And so we want to call upon our members of parliament, both in the National Assembly and in the Senate, to give this their support so that we can strengthen these laws that will enable us to do a better job. Eweche Bishop David Oginde okwayo jonyuol mondo puonj nyithindo timbe makare kendo ndalo duto parnegi ber mar bedo ng'ano mayore ne obidhore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center. Kaosuri nyakora Ramogi jor bura koro golo chung mar biro loso chike mabiro miyo gi thuolo mar bedo kod teko kendo tiyo kod omenda mar siro somo kaachiel kod arita mondis ni NGCDF. Higa mokalo do ne ogolo ng'eto mane okoni jor bura osebedo katiyo kod NGCDF ataro mar chik kendo omenda no koro ne ok dhi ne jor bura ni mar ne en oko mar katiba. Magi weche ma okwedi kod jor bura ka ginie romo makende Naivasha e kaunti ma Nakuru. Walter Nyambaga noluwo wachni.
Ng'eto mane ogol koda put mar jong'ad buche adek moting'o Justice Mugure